iparo ni puonjo wanyaka mother tongue. Ni puonjo mother tongue a e i o u genego. Iparo no winjo bed ni iduoge syllabus. Ber nyabet maber kodwoke e syllabus Jael. Nikech kodwoke e syllabus to koro bobet mayot mondo nyathi oamua ni adwa wacho Kifaransa kosa adwa wacho dholuo mar mamawani. Nikech kipuonjo kinyapuonj nyathina Kifaransa e school, dong inyapuonje dholuo e school. Especially nikech dholuo en marwa. Onego bed ni koro wariure kanyakla mondo wa make sure ni dholuo wani okobed extinct at the end of the year, the few coming years ma wan godo mbele kae. Ka wanyapuonjre Kifaransa, Kiujerumani, nyaka Kiutaliano, dong wanyapuonjo nyithiwa dholuo e skunde wage. Mano ni kare. Erokamano ahinya. We koro wang'iyane koro ino wuon kaka wini gi tich ma bende itimo. Wacho ni nitiere spaces ma opogore kata thuolo mopogore ma bende nitiere were ma osekawo kata ji okawo mar medo jiwo dholuo. Wacho ni nitiere jogo eko ma bende puonjo dhokgi kata dholuo bed Kisii kod mamoko. To in gi tiji mitimo mano mar bedo gi models kanyo ero. Ere kaka incorporate, ere kaka inywando jiwo dho mama yeye? Ing'e ndalo ma